world. Riwruok mar lakteche mag jamni, the Kenya Veterinary Paraprofessional Association KVPA, owuok tung' mosruok kod paro mosieko mondo mi ochuog duol moro mabiro rango weche mag thieth kod chanjo ne jamni ma pacho ka. Riwruogno koni piny owacho kokalo e migawo mar thieth kod pith kotimo mano to gibiro dino ne Kenya chirni mathoth mag mwandu jamni oko. Magi timore ka riwruogno ero man koda jokanyo maromo 1,500 osechwalo ng'ur margi od bura mar Senate mondo owit oko paro mar chikno mosepedhi od bura mar Senate. We have already existing regulatory bodies which are KVB and VMD, and we have said the harm that will cause, mostly there will be double regulations. Also, we have talked about antimicrobial resistance because there will be two bodies regulating. Also, we have said with the alignment of with the presidential directives on state corporations and ease of doing business, this is now double